Kwa kanyo ni ogaye mar ODM Oburu Oginga oseyo josiasa madwaro pogo duond buch ODM kowacho ni ok bi timore e bwo tende. Kanoloso e gwenge ma Rongo, Oburu nowacho ni ODM dhi mbele gi siro sirkal nyaka joluo yud olemo mag telo kod dongruok. Who want to or think or want to break ODM in their fertile imaginations, I'm telling them that those are very, very fertile imaginations. It will never happen in my hands. We shall not allow ODM to be divided. We are going to move forward and make ODM stronger and stronger so that when it comes to 2027, we are either going to go it alone or we are going to go with parties with which we negotiate and get a good deal to work together. That is what our party is all about. There is nothing like forming a party to be in the opposition. Gavana ma Siaya James Orengo okwedo weche mosebedo ka wachore ni ochano luongo ng'anyo mar keto sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto tesre. Orengo lero ni